Nyakora mugajong dakika en prario kod achiel tok sadek mar okinyi machiegni twak mar chenro mar mbako romo okinyi makawuono machakore sani nyaka ngomol kanyo saa 5 mar onyango. Nyakora mugajong okinyi makawuono e twak mar chenro mar mbako romo antiere kae kod yawuoto nage ka achiel kod nyaro nage mar mondo mi wago mbaka ni Rawere to neno ni piny Kenya ochomo kanye. Ahinya ahinya to wang'eyo ni jumani wuok tich. Neno odiochieng' mar Rawere no wuok oko ka hingo higni 35 ma piny Kenya osebedo ka yango godo odiochieng' sabasaba mane en chieng' wuok tich e pacho kae. Bang' mano Nyakora Mugajong ne waneno ka jatend piny Kenya William Ruto owuok oko ka koro wacho ni nitiere jogo matiyo kod Rawere marach ahinya ahinya to e yor ng'anyo e pacho kae. Bang' mano bende ne waneno kogai mar ODM Raila Odinga nowinjo bed ni entiere Kamkunji kama ne onyiso jopiny mar mondo mi giriwre kanyakla kiyango odiochieng' sabasaba kata kamano manok notimore. Nodhi bo ochiwo twak mare e magawa moro buore Nairobi kae kama koro nowacho ni saa ochopo ma owinjo bed ni ibago twak e kind Rawere kod sirikal ma pacho kae. Bende Rawere oseikore mar bedo kod twak makamano kosango matimore. Mane momiyo okinyi makawuono Nyakora Mugajong antiere kae kod yawuoto nagi ka achiel kod nyio nagi mar mondo mi awinja ne pachgi ni to piny Kenya sani koro chalo nade kaluwore kod weche mopogore opogore matimore pacho kae gi weche mabende jotelo wacho. Jatend piny William Ruto bende yando wacho ni ng'ama ng'anyo to bende ketho mwandu winjo bed ni chielo tiende gi magina. Kose chiela tiende gi magina kowuok kanyo to dhi e osuptal, kowuok osuptal to dhi e doho. Bende mago ber kata weche mowinjo bed ni wuok e dho jatelo e pacho kae. To mano bende mabro bedo ka konyo piny Kenya e kinde madhi mbele. Kweth mapingo piny owacho bende osewacho ni koro gidwa loko strategy margi kata okenge magi ma kaka gitie pacho kae mar mondo mi gine ni koro gigolo jatend piny Kenya William Ruto e telo to mana kokalo e debe ka koro giwacho ni nyaka sani gin gionge mpango moro amora mar golo e telo jatend piny Kenya William Ruto e tok chik to gibro mana gole e yor chik. Mano kokale yiero mar higa mar 2027. Nyakora Mugajong ang'o matimore piny Kenya ochomo kanye gi sani. Yena mar mondo mi arwak Rawere mantiere gode studio okinyi makawuono chako kod Hilary Ojwang oyawre chiw nade kendo machiegni twak. Oyawre chiw maber nyinga Hilary Ojwang jaka magambo ajarongo kendo Gen Z mose declare achiel kuom Gen Z ma geto tiyo ne joronge od bura kokalo kuom yiero ma 2027. Amor gi twak ma wadhi bedo godo kawuono awap ni wanyalo discuss situation mar Kenya kamano. Machiegni twak okinyi makawuono Hilary. Wendo machielo Nyakora Mugajong mabende antiere godo antiere kae kod Eugene. Eugene machiegni imbe nang'eni mae mari mokwongo mar chopo studio kae. Papen mari inyalo fulrinwa. Erokamano ahinya Joyce kuom miya thuolo ni. Gi nyinga iluonga ni Eugene Okoth Bara. Awuok e gweng' ma Usenge. Tawuon ajalego Usonga. Koro ajalego Usonga modongo Imbo. Erokamano kuom rwake twak makawuono. Machiegni twak okinyi makawuono. Nyakora Mugajong bada korka koni bende antiere kod welo kawuono antiere mana kod nyadendi achiel kende. Nyadendi machielo mowinjo bed ni riwore kodwa oko bedo kod nyalo mar chopo studio okinyi makawuono kata kamano twak nyaka dhi mbele. Antiere kae kod Cindy Atieno. Cindy machiegni papen mari. Erokamano ahinya ago erokamano kuom rwaka uru kawuono. En odiochienga mokwongo mar bedo kae kendo amor sana ni wanyalo biro kaka Rawere matindo wawuoye weche maketho kata madhi mbele e piny kae mondo wang'e ni wadhi kawo strategy mane mondo wachop godo 2027 wagol godo maricho mwaneno kendo wamed dhi mbele gi mabeyo mwaneno anya ambita adongo mbita arusinga kenda mor mar bedo kae erokamano. Machiegni twak okinyi makawuono. Nyakora Mugajong wendo machielo mabende antiere godo kae antiere kae kod Duncan machiegni papen mari. Oyawre ago erokamano Joyce kuom rwaka e twak kendo wan ka mondo wang'ie chal mar piny Kenya no chalo nadi to Rawere to nene nadi to wadhi time nadi to kendo kuma ber be nyaka wapuoyo kendo kwachikre ka nyathi diel machako romo to kuma rach bende nyaka kere go kendo kwachikre ka dhiang' moro makich kayo ahinya. Koro agwero kamano. Machiegni ahinya twak okinyi makawuono Duncan. Nyakora Mugajong mana kaka iseneno mage welo mantiere godo e studio okinyi makawuono. In bende kamoro amora ma itudri kodwa bed thuolo mar chwalo paro mari penjo moro amora kokalo namba mar ote machuok 23600
Facebook ibiro yudo achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Ka an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOdur_. Kwa chako tuak mara yango kinyi makawuono, dago mar mondo mi wawinja ne report mano los no odichieng' manyoro kod jafombo marwa mano Finya Kidi. Ka bende odichieng' manyoro jatend piny Kenya William Ruto no yango ni nitiere joma tiyo marach kod rawere pacho kae ahinya to e kinde mag ng'anyo to ginyalo bedo je siasa makoro nitiere koda mano interest margi kata lek mag siasa e gidwaro chwalo mbele. Ka bende jatend migawo mochung' ne wechego mag arita Kipchumba Murkomen bende koro lieko ni nitiere joma dwaro loko loch e pacho kae. Adiera nitiere kanye we wawinjane report makamano mondi eka winj pach rawere mantiere go de studio kae. Koloso e kar jot mare boma ma Nairobi e kinde mano romo kod jotugo mag Nairobi United. Jatend piny William Ruto owacho ni nitie moko kuom josiasa matiyo marach gi rawere ahinya to e kinde ng'anyo mani onge gino maber magichano negi. Breaks my heart when people who have no plan for the young people of our nation take them to the streets, abuse them in the streets, misuse them in the streets, and we end up with mayhem, rape, destruction of property, destruction of businesses, because there are people who have no plan for the young people of our nation. Pachuruto nosir kod Governor ma Nairobi Johnson Sakaja manoji rawere mondo kikie ti kod gi marach gi josiasa. There's been a lot of depression, and even politicians taking advantage of the sad situation of our young people. We are telling our young people, just like Nairobi United, God has a plan for you. Jeremiah 29:11 says, "For I know the plans I have for you, for a hope and for a future." Kwa machielo, jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen owacho ni ng'anyo mosebed kibago pachoka en tim mar njori kod mano mar temo loko loch kendo ok gibichiwo thuolo ne jal mora mora matemo loko loch ma pachoka ataro machik. We must tell ourselves what it is. That is not protest, that's not maandamano. That was an attempted coup, an act of terrorism, a failed attempt to change regime. And we want to tell it as it is, and we are not going to accept. We are not going to accept unconstitutional means of changing government. This idea of coming to Maandamano and saying we want to invade police station, we want parliament, we want to ban judiciary, and therefore we want to invade State House. That is not protest. Omedo ni ng'anyo koro ken kaka nochan kendo lokore mar kwalo mwandu jopiny. Kaluwore gi Murkomen, nitie josiasa mosedonjore ng'anyo mar rawere kendo tiyo gi kweth njore mar rocho ng'anyo makamano. There was no maandamano, there was no protest, there was no picketing. It was only looting and violence that was meted on innocent civilians, their shops, that was meted on police and police stations. It is unbelievable that in particular areas of the country, some political actors organized goons to invade police stations. And yet, some people are still pontificating and giving excuses of cousins and shares and regions and tribalism. Ekindego ojiwo oganda jo Kenya mondo miyo bila thuolo makare matich kendo mako chung matiyo matek maneno ni oganda jo Kenya oyudo arita makare mar ngimagi kod mano mar mwandugi. Pia nawaomba nyinyi wananchi muishi vizuri na polisi wetu kwa sehemu zote za Kenya. Mkuwe na uhusiano nzuri. Mujue kwamba polisi ni watoto wenu. Hakuna mtu hapa, hata saizi nikiuliza hapa, kuna mtu anataka aandikiwe mtoto yake tukifanya recruitment kwa polisi? Nyinyi wote mtainua mkono. Mtaniambia hata ongeza hapa order. Mageti morenda lomoko tok Murkomen wacho ni obila nyalo chwado lisasi jal mora mora matemo monjo tesendo bila. Finya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Aya penjo ni bende nitiere jogo matiyo marach koda rawere kinde ng'anyo to bende ng'anyo mano ma osebedo katimore pacho kae mano moriwo mano timore chieng' wuok tich odiochieng' sabasaba ne en mano mar loko loch kosango matimore chako dilari itiyo kod rowere marach e pacho kae kinde mag ng'anyo to nyalo bedo ni itiyo kodgi e yorno mano mar temo loko loch e tok chik kose we achak giwacho ni
ng'anyo ka ne ochakore, kuku mar ng'anyo ji ne ng'anyo nikech finance bill ka ne ochako ng'anyo 2024. To kendo ji ne ng'anyo nikech ne nitiere weche mano bedo suggested e finance bill kachacha mane ok mor vijende matindo especially. But koro kaka ndalo medo sudo, nitiere jok mane hijack ng'anyo. To adieri mar wachni, kaluwore gi higni masebedo godo masedak godo Kenya kae, ang'eyo maber ni adieri mar wach mar jok ma o compromise ng'anyo, kata jok moko compromise ng'anyo, sirikal ong'eyo. To sirikal koseng'eyo adieri, to sirikal yiero ka gibiro to go to the galleries kata gibiro wacho ne ji adieri. So nitie jok mane compromise ng'anyo, yes. Gidhi gi attack police stations, moko wang'o essential amenities mag sirikal ma konyo oganda, ma ok en gima ber. To kata kamano, kata be ni opposition mane o sponsor Rawere machalo kamagi mane compromise ng'anyo ne. Kata bed mane sirikal mane otimo kamano, but adieri, ng'at mong'e adieri kabisa en president. President nigi intelligence ma sufficient, the best intelligence, one of the best intelligence in Africa. Ogeyo maber kadiponi opposition mane sponsor kata kadiponi gina mane gi sponsor. But gima ng'eyo, kanyocha winjo press conference manyocha former deputy president Rigathi Gachagua otimo, nowacho maber ni gin gionge capacity mar organizing gima chalo kamano. Kaluwore gi understanding mara, ang'eyo maber ni kadiponi opposition nyalo temo pango group mora mora mani mondo biyo compromise ng'anyo, man information ma government bedo godo even prior, because government has one of the most efficient intelligence. Koro waneno two sides kae, but gima ng'e ni adieri man kede mantiere en ni ng'at mong'eyo jok mano compromise ng'anyo mano dhi chako destroy police stations and so on en sirikal. To gima penjore kae kata iseyo rawere mago mag jenzi, nikech rawere mag jenzi mosebedo ka wuok oko ka ng'anyo ka koro gidwaro telo makare kaachiel kod gik mopogore opogore ma rawere osebedo ka ng'anyo ne. Itiyo gi rowere marach emamiyo koro ng'anyo bedo compromise. Nitiere kaka seche moko rowere gi emitiyo godo marach, kaluwore ni okinyi ma kawuono nitiere mana kae kod rawere mago mag jenzi. Adieri makende niya, kane jo chako ng'anyo, of course sani nitiere Gen Zs ma wan ji osekawo sides, ok abi wuondi. Ji nyalo bedo ni wuondore e internet, ji wacho ni we are tribeless and so on, but kochopo tielo 12 ka ji dhi electoral process, koro di ji koro chomo yiero, tiere jok ma dhi yiero ka sirikal kaluwore gi policies ma sirikal ma suggest mar persuasive to them, nitiere jok ma dhi yiero side opposition. Koro ok wanyal riambo ni ok ti gi rawere, ok wanyal riambo ni ok ti gi Gen Zs. Iwinjo? Ke Gen Zs themselves gine ma giyiero niya, an kaka Hilary Ojwang kasomo policies ma opposition suggests, mage ma awinjo kamora kaluwore kaka kuma dwaro ni Kenya obede. Kasomo policies ma sirikal mage, to kidhi ijoin sirikal, gidhi tiyo kodi, of course, nikech gidwani gi med ji mang'eny e camp kocha, donge? Kidhi join opposition, gidhi tiyo kodi kocha. Koro in either way, either side ma Gen Z mara amora dhi yiero ni dhi bede, nyaka ti kodi kanyo. Koro adieri makende en niya, ji titiyo godo, koro gima penjo maduong' en mani koro itiyo kodi e yo machal nang'o. Yena mor mondo mi arwak Cindy e twak okinyi ma kawuono. Cindy in kor ka kori, be iparo ni tiyo kod rawere marach ahinya to e ng'anyo mosebedo kwaneno ka timore e pacho kae, Cindy? Koro kaka Hilary owacho, kane ng'anyo gi ochakore, ne gin gik matimore, lakini ne wadwa ni finance bill kik kadhi, donge. Kendo ka ing'iyo ng'anyo mokwongo, mar ariyo, mar adek, mar ang'wen, onge gir ng'ato manokwal, onge. Joma notho ne tin sana. Kendo nokinya wacho ni ati ni wakwalo gige ji, biashara mag ji kethore, gik machalo kamano ne onge. But koro kwa sudo e mwaka makoro wantiere ni 2025, waneno ka ji ikwalo gigegi, dukni iwang'o, to joma wang'o gigi, joma ko wacho ni gin Gen Zs, anto an Gen Z to poka neno osiepena ma wang'o gik moko ok daga riambi. But gimatemo wacho ni kwa sudo e mwaka mar 2025 ni, politicians osekawo
rawere motiyo godo marach. To gimomiyo watiyo gi rawere marach en nang'o? Mokwongo, rawere onge tije. Mano adier donge. Sani ji mang'eny nindo kech, ji mang'eny owe skul, ji mang'eny timo gik mayani ok ne gisomo. Koro ka ng'ato biro mi pesa moro matin, neno ka gima onyalo umo wang'i mondo idhi tim achiel ariyo kamae. Koro shida wa mokwongo en ni waonge tije. Rawere mang'eny onge tije. Koro ka gionge tije, gima pesa matin ma gibro yudo no, gineno ka gima dhi sustain gi. Ma ok en the case. Donge. Mar ariyo, ado wacho niya, aneno ni rawere obedo compromised, yes. Kendo Hillary wacho niya ni ji osekaw sides. Okapa ni manadier, okapa ni jite osekaw sides. Nikech sani gima Hillary temo wacho ni nitiere jomo osebedo aligned to opposition, nitiere jomo bedo aligned gi government. Donge. Koro, king'iyo ka ina ng'at moro ma pache ler, king'iyo policies mar both sides, ok gi align with any interest mar japiny. Donge. Koro wan kaka rowere onego wabed gi vision mar golo country ni to the point mar kama entiere ni kwa elevated to better standards. Twadhi timo mano nang'o? Mokwongo ok wadwa ni wabed taken advantage of. Mar ariyo wadwaro jobs. Koro magi gik momiyo wang'anyo, but iye no iyudo ni sirikal kata opposition kawo ng'anyowa kendo timo godo dwach gi gin. Koro gi align godo interests gin. Mane my personal Eugene, in korka kori, akani tinenen e yo machalo nade. Nyalo bedo ni rawere kalure kod nok mag tije, mamoko kuom rowere onge tije pachoka emomiyo moko kuom gi koro kata iumo wang'i kod gigo matindo tindo. Titiyo kod gi marach. Ahinya to e yor ng'anyo mosebedo kwanene pachokae. Ero kamana ahinya Joyce kuom miya thuolo ni kendo kuom miya bi awuog ogandawa. Mokwongo ada chako ni kapok ne wadhi e ng'anyo, ang'o mane okelo ng'anyo, tere kaka ng'anyo ni wanyalo tieko. Magi gik moko ariyo ma important mondo beni wawinjore. Ang'o mane okelo ng'anyo ni? Gini ne onge ga nyaka nene. Tang'o ka ere kaka wanyalo tieko ng'anyo. Mokwongo, the politicians osekawa, they has taken advantage of us for so many years. Nikech pile ne gibiro, wadhi timo ma, ka gidhi to ginene mana interest margi, to weche go rumo. Koro this year, the 2024, ne ochopo ni enough is enough. Adire jino own. Koro one of the ways mane wanyalo gologo ich wangwa ne through the finance bill. Finance bill mano biro last year, onge kata interest adir mane address the youths, wang'yo the youths. President William Ruto wuno nowacho ni in October kane poko yiere, he is going to make 4 million jobs for the youth every year. Nyo chaka no wuoyo nowacho ni ati siji okunwagone koko Kibaki, maro okunwagone koko Uhuru. Won gi dhoge mane wacho ni odhi loso youths, tije ne youth 4 million youths 1 year. Tije go pok wanenogi. Another thing, mamiyo bende wadhi ndara, en politicians. Politicians they have got wamiyo gi authority no kaka wan jopiny. Ang'o miyo gidhi kata chande giwach kata niya youth seche gi graduate. In youth seche gi graduate ki apply tich idwaro 10 years of experience take you work in mbalariany. Ka ere kaka idhi yudo tijno. Tiende niya jogi temo golowa, gitemo mayo opportunities ne nyithindo mawan to gimiyo mana jodongo. Mane gima ne medo wang'o iwa. Iwuok e school in gi go ma help an kenda ni banda 200,000 pesa mana kawo mar help pok achako chulo. Ioro na message pile. To ionge tich mara mara ki apply ing'eng'a. Magi ko achiel mane angawa. To another thing mada chako wuoye kendo Joyce en ni President William Ruto adier jinene no kage malight. Jinene no okay humble background. Mane mambo mang'eny ne expectations from the president. Being ni amaye ng'amuwuok e humble background. Odhi winjo wa unlike the previous presidents. Mane momiyo ji nen ge high expectations kuome. Again, adier ji expect ni konyalo deliver, konyalo dok piny e drawing board, to onyalo yudo interest marwa. Wan onge kode gi wacho, onyalo miye kata mna kumi bila break kaka gi wacho no. Lakini ko podo kodwa winjo interest wa. Nien podo oke dagrani tutatenga ginene. Koro mane momiyo nyaka sani koro podi tiyo kod rowere marach. Yie ni tiyo kod rowere marach e yor ng'anyo gi sani kose?
ano kanyal yie ni tiyo kodwa marach nikech an awuon ase attend ng'anyego kendo adhi ga ng'anyo kendo adhi ga ng'anyo mamulo ka keth ga gir ng'ato onge ng'ama oraga en ga mana ni enough is enough ni politicians kasama gidhi e parliament giloso mana bills mamedo negi mshahara kar mondo lose bills ariyo adek moko makonyo yudhe ang'o miyo gilose kata mana 2 or 3 laws mawacho ni youth moro amora mosetieko school you'll get an internship at least kaminyalo dhi e Joyce ji onge tije this thing is true waonge tije oko ka to the politicians ong'eyo gin ging'eyo to onge gima gitime kiwacho chani obro loso sani nigni adi nyaka noge yiero sani nigni adi to en ane obro keto we are the we are the leaders of tomorrow ne osechopo sani wadwa tije go sani nikech wasewuok e school waseketho pesa wa mang'eny jonyuol nigi expectation mang'eny kuomwa to onge tije how are you going to run your livings kionge tich aneno ka Hillary ng'i kanyiero kata kamano bobedo kong'iso ni nyalo bedo ka en gi paro mopogore kata kamano Duncan yena mar mondo mi arwaki e twak okinyi ma kawuono ito pachien mane kalure kod gino makoro kata nyaka sani koro jatend piny Kenya William Ruto owuok kowacho ni rowere gi mago mag Gen Z makoro sani koro kete tesre ni nyalo bedo ni nitiere joma tiyo kod gi marach ahinya te yor ng'anyo makoro osebedo katimore mathoth ahinya e pacho kae Duncan. Erokamano ahinya Joyce. Nyalo bedo ni rowere tiyo go marach, nyalo bedo. To e yo mane? To sirikal kaka ne osiepna ni osewacho ka ni sirikal nigi jo intelligence maling'ling makade bedo ni rowere tiyo go marach to jogi ong'e ni jok mage matiyo gi rowere marach to nego ni atua mane magikaw ne jok matiyo gi rowere marach. Koro sirikal ka giseng'eyo ni jogi tiyo gi rowere marach to gikoni in ng'ane gi ng'ane tiyo gi kijende marach e dhiro mana agenda ni tidhi kawogi tigologi e rowere tiwero rowere koro timo mana girgi kaka ne gitimo tigolo jokeigi to sirikal ong'eyo jogi kendo ging'eyo maber to ok gidwa kawo negi atua koro ang' giriwo gida kawo jogo te ginyuando gi rowere go te nitiyo kodgi marach koro gikawo to genyo go rowere ka mang'iso nang'o ka sirikal odhi to golo joka e kuom joma gikon tiyo gi rowere marach to rowere dong free ni kata ka gin gitimo maandamano to giketh gik ji kata osiepna ni bosewacho ka ni rowere ka wadhi gi ng'anyo to kwaketh gik ng'ato to jok mitiyo go marach bende nitie mokadagi nyalo bedo kaka nawacho koro jok mitiyo go marach gidhi kawo rowere moko e iwa ka ma ikawo itiyogo e rocho ng'anyo wane moko ikawo itiyogo e kwelo gikwalo gik ji giketho to koro adiera asewacho ni nitie moko mitiyo go marach lakini adier to wan nitie gik manotero wa street matero wa e ndara kacha mane kanochakre kata higa mokalo mar 2024 ne wan gi agenda wa mane wawacho ni finance bill chane hinyowa ne wawacho ni leaders wagi nyaka bed gi accountability to mago gik mok timre nyaka sani pod wan mana ka gigonwa korgi gin jok makonwa mana gogi ko wacho ni watim ni gitimnwa kama to gigonwa mana gogi koro wach mar ni rowere tiyo go marach to en a political statement ma sirikal dwaro ni gi survive go adier moko tiyo go marach to ng'enywa to tiyo go marach en mani ni kizungu wacho ni whatever you cannot control you have to be brand them in such a way that they will look like terrorists koro mane gima sirikal timo mondo koro giketo wate kacha ni rowere te tiyo go marach to terrorist mabindi mulo kanyo nikech adiera wasebedo ka waneno ka jatend migawo mochung' ne weche go magarite pacho kae mano Kipchumba Murkomen bende nowacho bende odiochieng' manyoro ni ok en ng'anyo ni en loko loch penjen ni rowere madwa loko loch e pacho kae ng'ato tiyo kodgi e loko loch ataro mar chik kosango matimore Duncan. Koro ka Kipchumba Murkomen wacho ni nitie ng'ama tiyo kodwa matemo loko loch mar piny Kenya adier nyalo bedo ni en adier to wan kaka rowere to wadhi e ndara ni mondo issues wa raised mondo bed addressed owacho ni waonge jobs to sirikal to nyame yo tije te lakini kata pile sirikal ok ng'ama miyo ga tije sirikal wawacho ni create man environment private sector all of the time and the biggest employer kata ma create ga job opportunities to kata ka private sector ne do ka luasi muket ne gima tiyo bendo ok ber koro wadhi kacha mondo wawinj ni sirikal owinjwa ni kata luasi ma kete maber ma kata mondo ko wanyado tije ok ni sirikal kende to kata private sector koni to nyalo bedo ni joma tiyo ng'ato nyalo donjo ng'anyo ni kara wa jo ng'anyo gi ati kodgi koro gichop sira kata gigol jatend piny mano be nyalo bedo to ka mano nyalo bedo
to jo maling jo intelligence musip mane wacho cha gitime ango ka gisenge jogo gidhe gi kaw jogo igol ni bwana in wange gimi datimone ni dwa loko loch mara mano ma en ataro mar chik tigole ei Rawere iwinjo Joyce tigole kuom matiwenyo Rawere to timo girgi kaka ne gidwaro ten mane sirikal be kaka wacho gidino no mana itigi kwangiso ge ne gitim kama tiwinjo ma gen gitimo kama kendo gitim kama nyocha ka ne ntie maandamano machieng sabasaba Rawere no to mang'eny kabisa to nyocha ka kendo kiwinjo ka kata nyoro kene nyocha kiwinjo ka jatend piny William Ruto ne wuoyo to kuno kan le jowa mane kata ne owito ngimagi en owacho mana ni koro jo criminals koro shoot tiendegi koro wawuoro ni criminals magi shoot tiendegi nikech pile giwacho ni criminals ema gidilgo to jong'anyo mamuol makata ne onge jok moko bo kata jong'anyo ema hinyre koro wapenjre ni kara sirikal ni en sirikal marito wa koso negowa Hilary ng'anyo mano masabasaba ma notimore pacho kae kaachiel kod ng'anyo machielo manotimore dwe mokalo mano bende mano miyo jatenda migawo mar arita Kipchumba Murkomen wacho ni ok nen ng'anyo ne en loko loch manitemo tim e pacho kae bende paro ni Rawere wuok oko mar loko loch mano mar jatend piny Kenya William Ruto yiena mondo awachi ni gimoro amora matimore e Kenya kae ka gimoro timore machalo kaka gima chalo kaka ng'anyo then winjo ka koro sirikal owuok oko to giwuoyo ti iyiero their sentiments weche mawuok e dhogi ng'ato wacho ni yo ma ne en terrorist attempt jogi ne temo loko sirikandwa gima nyaka bi e pachi mokwongo en ni sirikal at any time nyaka biga gi narrative onge ng'ama nyalo loko sirikal mobedo sana kokalo kuom civilians magin young people mana jok moko matin Kenya ka emomiyo I agree with statement mane jalup jatend piny former owacho ni gionge capacity onge opposition leader man gi capacity mar overturning kata overthrowing the government nango sirikal iloko through arms sani kata ka diponia God forbid ni ero jochope that year 12 the defense force will take over jolweny ma piny Kenya kaka biro take over iwinjo mane nyiso ni onge ng'ama oseloko kata sirikal kata manyalo gombo ni dwa loko sirikal no pokoloke kata iwinjo koro mane momiyo nyaka jibiga gi narrative gima miyo kamoro atemo paro ni ma nyalo bedo agenda kata scheme mar sirikal en niya ka ji nyalo dhi ma kwal supermarket ji nyalo dhi ma target jomoko kendo ineno ka mwandu ji yako to police manning intelligence 100% onge in that particular area beda isolated iwinjo ngeni nitire an agenda kata narrative ma already bedo created ka either gitemo uso ne ji luoro mondo next time mondo chieng machielo ko luong ng'anyo jo luoro yana kadwa dhi nikech ang'owa idi kwal iwinjo ka koro business communities ka chaka wacho ni hapana were uru gi ng'anyo bro ketho nwa ohala mwandu loso tek creating a narrative iwinjo nikech ang'eyo maber ka diponi ne nitiere genuine opposition leader ma sponsor anarchy against the sirikal ok nyal tugo kode ok nyal ningo kata wang kata dakika achiel to ka diponi nitiere gima chalo kamano madhi mbele Kenya kaka to ng'ado nengo bide mako koro gima ng'eyo ni timore either way kata en sirikal kata en opposition but gima ng'eyo ni Rawere wa titiyo godo maturo chunya kabisa ng'ama tiyo kodgi koro kata be ni sirikal ema tiyo kodgi kata be ni opposition ema tiyo kodgi gima wang'eyo maber en ni waseneno ka Rawere die supermarket ji ma ng'ato ogero for 27 years to kwalote kendo wang'o Rawere dino ne ji ndara tamo ji dhi tije Rawere ma weche na nyalo wacho ni gin vulnerable Rawere jok ma onge tich iwinjo level of education maybe kamoro no giyudo thuolo mar bedo empowered properly through education iwinjo koro ka ng'omiye abich moro en ang'o dhi okwal and so on itiyo kodgi e piny kendo advanced civilization monego bedni sirikal bedo piny ng'iyo kendo identify opportunities kada sectors maginyalo create opportunities ne Rawere gi mondo beni giyudo tije kendo giyudo yo magigero godo chumi
Joyce akoni wantiere e okang' matek kendo wantiere e step ma serious kaka oganda. Emomiyo nyaka wasol search. Ka wane moment machalo kamae, ji tiyo godo, people are looting, genuine concern ma ji raise ni wadwa ni uloknwa piny, wadwaro job opportunities, wadwaro proper health care, wadwaro working economy. Ji raise duode man gi genuine concern kamano. And what's the best that the political class can do? Ang'o ma the political class nyalo timo en chako pogo ji. Dhi pogo Rawere koni, dhi pogo Rawere koni, ketho gigeji kono, mondo gius ne ji woga, mondo ji owe wacho gima kaka gidwa ni otap pinygi kaka oganda. Ok en gima ber. Kamano. Sindi korka kori, iparo ni ng'anyo mosebedo katimore gi en chenro mano mar loko loch. Mana penjo mabende apenjo Hilary kaachiel kod Duncan, kaka jotelo osebedo kalieko ni nyalo bedo ni nitiere jogo makoro wuok oko ni dwaro loko loch kendo dwaro golo jatend piny Kenya William Ruto ka yiero mar higa mar 2027 pok ochopo. Koro antano kamae, kane wachako jani ni gi William Samoei Ruto our president, ne wan gi hopes mang'eny kaka jo Kenya. Nwang'e ni wadhi yudo tije, nwang'e ni gi accountability the team, kendo nwang'e ni government ni dhi biro gi transparency donge. But ka wachopo higa mar 3 kawuono kata August dwe mabiro ni, waneno ka gigi te pok otimore. Matter of fact, waneno ni the situation bedo get out of hand. Kendo koro gima waneno ni wanyalo timo en dhiang'owa e ndara mondo wadhi watim ng'anyo. Koro sama wuok ni wadhi timo ng'anyo ni, ang'o matimore? Ji tho, saba kende, ji 31 nowito ngimagi. That is not a small number mar youths kata nyithindo kata jopiny monego tho in a day. Iwinja? Kata in a span of 2 days. But koro uneno ni mago setimore. Koro government kar mondo bi owach ni magi e shida muwacho, waonge accountability, onge transparency, ji onge tije, nyithindo ok nyal dhi school, jonyuol ok nyal kelo chiemo e mesa. Ang'o ma watim after that? Wachiw tije, waket Duncan oluongo ni lwasi, waket private entities obed gi lwasi ma ginyalo timo godo businesses mondo ji obed hired, people oyud jobs, iwinjo. But magi te ok gitim. Koro ang'o ma giduogo gitimo? Hilary wacho ni gi create a narrative mar ni ng'anyo ni en mar loko loch, which is not the case. Iwinjo, wano biro wacho ni mae gima timore, kasto serikal dhi loko pachwa ma wano biro go dendara. To mondo gi advance narrative magi kelo no, what do? Gi hire goons. Not that and something mobedo a secret, but you've seen online. Jiwacho ni goons go ride alongside police. Kori nanoka gikaila gotimore. They're just entrenching narrative magidwa sell to the Oganda ma Kenya. Koro ananya wacho ni narrative magi create ni, it's a false one. Onge ngamadwa wa local loch. But in kineno kaka president mar Kenya and your entourage, kineno ni onge gima unyalo konyo godo Kenya. Resign, leave that space. Leave it for someone manyalo timo tijno. Iwinja? Koro onge gimoro ni wadwa loko. Penjo bende ni someone no en ng'agi sani kama piny Kenya nitiere ni. Kama piny Kenya nitiere ni, anto poka outside. Kendo kanya wacho ni I have a candidate opposition, maneno ni koro is befitting that role. Kumsani poka neno. Kendo kwachopo tielo mara pagario kwachopo next election mar 2027. Jibro biro kendo abro vet people based off of gik misatimo from the previous positions mane in office. Kana in office mar governor, ang'o mani konyo godo jokono? Ang'o mani lobby mondo jo manitiyo negigo oyudo? Kana ine position mar cabinet secretary, tidwaro position moro kendo. Ang'o mani konyo godo jo Kenya? Kendo adwa ni kaka Rawere, waneni ati okiket ng'ato kacha nikech osebet kacha, kata in mimanyo telo no. Ang'o midwa, kikikel no manifesto, igolo from someone else's point of view. Ini neno ni dhi konyo wanang'o. Kendo miyowa steps, makaki neno ni dhi konyo wano. Gin gik moko magin reasonable. Iwinjo? Okwadwar narratives maran from 2007, 1992, to nyaka kawuono, ati wabro gero nundara. Ang'o midhi timo mondo ndara no
oger. Iwinja? Ilero kanyo makare. Yejin kurka kori narrativa. Ero jowete gi osebedo ka wacho osetemo lieko ni en narrativa ma sirikal sani koro temo biro godo ni ng'anyo mosebed kitibe pacho ka en mano mar loko loch. Bende nyalore rawere manitiere pacho ka Gen Z ma ng'e ni gin rawere matindo miwacho ni moko kuom gi gin higni 18 nyaka gimoro kata 20 en 25. Bende nyalo loko loch kaka jatend pinya kaachiel kod jatend migao mar arito sebedo ka lieko. Erokamano. Mokwongo adwa wacho ni it is not possible wan rowere wan ji kaka Gen Z mondo walok loch. It is not possible kalure ni moloko loch ni neno kata mana kane 2024 protest kamano chope no jolonyo bedo deployed. Koro nyisi ni it is not possible. Wan gi mwadwaro. It is so simple. Ng'anyo ni the government, the answer lies by the government. Gini maginyalo tieko ng'anyo ni to gini maginyalo either gigno mondo ng'anyo ni dhi mbele kata giamua dichiel to gitiek ng'anyo ni. Wach mar tieko ng'anyo ni mokwongo mbada wuoye. Nikech ng'anyo no chako to wan gi agenda achiel. We want jobs. Mano promise wano dhi miyo odhi miyo. Mano gi mwadwaro. The government in its capability with the resources mine go with the taxes more collect pile onyalo tieko ng'anyo ni mabed something of the past. Onyalo tieke onego ng'ima no onyalo tieke nade to kiwe man nikidwa igno nikidwa bano wacho ka gineno naneno kata bunge mabel but no ba wach nyoro cha mano ng'anyo mano medo mana ket medo kumwa ich wang mondo mi wachak wadhi ndara ke to adier wala longima ji tho saba ji no tho kendo June 25th anniversary ji no chako tho jois wala lo ji mang'eny. The government oman the solution kaka nyalo tieko gini very fast. Mokwongo kabisa gume wajedhie ng'anyo. The president won kane last year no wacho ni no komo wuoyo gi the youths mo wacho ni they address the issue of unemployment. Ni mokwongo or they reduce the number of advisors. En kar mondo reduce en goro kendo koro increase. Increase to sechego increase to imiyo gi salary. Ere tich ma jogo tiyo upogre gi mana chiwo advices. Wadwaro the youths to tije gi wadwaro gi niya ondikie joma pok oyude tich. Yawa wan tich karang'o. Ondikie joma pok oyude tich. In koro kono reshuffle cabinet okelo ng'ama osebedo governor 2 terms. Ng'ama kata ko spend 1 million daily for the next 100 years pesa ni okru. Wan waonge tich. Okidu omie kata nyithindo kidhi duong' office ng'ato sani ing'eng adier tieki school sani to apply tich online en mani apply for formality. Koro an gima dwaro address the president niya ko winja President Samoei William Ruto, the president of the Republic of Kenya, anyisi wacha chiel kata kibolokni to lokni tiek ng'anyo ni niya luong one counties 47 kose luong counties 47 kila county kano ja Murang'a dog Murang'a kene jaginene to oluong account list mar jomose graduate te to ka ng'adi matin ogai mar ODM Mano Raila Odinga chieng' sabasaba chieng' mane rowere bende wuok oko ng'anyo noyango ni owinjo bed ni kama ochope ni owinjo bed ni wabedo kod conclave bende rowere oikore mar bedo kod romo makamano kaponi oluonge Yojen. An mokwongo adawacho ni wuoyo mang'eny dialogue wadhi dialogue kwaseng'e ansa mwadwaro pasenge ni answer mwadwaro wadwaro tije bane is the simplest answer mwadwaro okwadwaro weche moko ni mbaka mwadhi go is equal to tije kaki okimiwa tije no wae zidhe mbaka mana matin mondo wadhi yweyo mondo wadhi yweyo but akiani an government secretary aya makewa mak paro no gi kanyo kara wadhi yweyo nikech seche moko inyalo wuoyo alanda mak paro no gi kanyo aya mugejoaga yena mar mondo mi wadhi yweyo madundo gi sane kwaduogo wadhi mbele ko twak marwa kikidhi mabor. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
Vile nilianzanga ilikuwa ngumu, hata mguu ilikuwa inachoka. Sasa nimekuwa nikisimamanga tu hivyo mpaka sasa hii hata ndio unaona naweza simama hata 15 minutes. Nilitoka Lodwar bila hata shilingi. Niliwekwa tu hata kwa gari ama ni mafans tu. Also huko nyumbani so unajua niko na familia. Ni baba ya mtu unafanya hizi vitu. Lakini nilikuwa siwasikii. Ndio nilisimama mpaka nimefika mpaka sasa. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Kawariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda Nyarko Kitmo. An Ken the DJ. Wan kae nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo mana Ramogi TV. Summer vibes, Dubai's got them. And View Travel's got your perfect deal. From only 95,170 Kenya shillings per person sharing, enjoy return flights, UAE visa, private airport transfers, city tour, desert safari with a barbecue dinner, a Marina Dow cruise, and 4 nights hotel stay with breakfast. All the magic of Dubai, one unbeatable price. Book your perfect Dubai summer escape today. Call or WhatsApp View Travel on 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Miss Bamisi be wewe. Ha? Kidwa hagna. Baranga mimi so dongi hago yawa. Kidwa haga, donge piche na donge nyocha nika, donge haga picha no. Allah. Machiegni kendo nyakwara Ramogi Jwang mar mondo mi wadhi mbele kod twak mar chenro mar mbako romo kinyi makawuono kaponi kitudri kodwa gi sani machiegni e tielo marwa mar ariyo kama twak kae kod Rawere kotudore kod chal mar Kenya kapok ni wadhi yuyo Hilary nitire paro moro mang'isi ni makanyo kotudore koda wach makoro ogai mar ODM Raila Odinga chieng' sabasaba nowacho ni kama koro chope ni winjo be ni wabedo koda romo moro ma apanda miwacho ni en conclave ma owinjo rowere obed godo ting'iyo wechego mag nok mag tije kachiel kod wechego mag kaka inyalo nya uchumi ma pacho kae mar bero ngima ne jo Kenya duto kachiel kod rowere twak makamano be niparo ni Rawere oseikore mar bedo god erokamano Joyce wan kaka Rawere waikore 201,000% the national conclave as suggested give the most transformative leader ma Kenya osebedo godo nyaka ne Kenya chakre Agwas himself wayakoni ni e okang' moganda bede gi crisis ka crisis nitiere machalo kama ji gore koni ji gwe finance bill ji gwe SHA ji gwe kia policies mage ji gweyo to nyaka wawinjre ni mondo wabigi a comprehensive solution nyaka wawuo. We must always talk. We must always have a conversation. Kendo wami history mar Kenya conversation mwase bedoga godo. Jok matemo pingo national conclave wacho ni kia wan gi na report wan gi so and so forth. The national conclave mwa pango bedo godo. Kendo mang'eyo ni mantiere e wi Jakom Raila Odinga. And nothing close, nothing far from bura machalo kaka conference man wabedo godo wayudo the constitution 2010 ka wadhi bedo gi national conclave wadhi biro gi formula I'm an engineer
tang'eyo maber ni when there's a problem, idwa biro gi solution. Ka chandruok nitiere, idwa biro gi duoko ne chandruogni. Duoko ne chandruogni nyaki yud ne formula. Miyud ni adwa wuok ka, adwa create job opportunities ma sustainable. Ok job opportunities ne a few youth ni koro kaw sirkal ondik yudhe te. But idwa ni create job opportunities ne yudhe e private sectors, moko dhi e SMEs, moko yudo opportunities ondike e industries, iwinjo, moko yudo opportunities ondike government parastatals, yudhe mosomo bende. At the same time nyaki ngine wadhi puonjo jowa nang'o, wadhi ensure ni wakelo ji employment sector nang'o and so on and so forth. Koro gini dwara very comprehensive formula ma according to an ang'eyo maber abo yudo thuolo mar dhi e national conclave no. Kendo we are very ready. Presentation mabro kono jogo. The least we can come, the least document we can declare from this particular national conclave should be an economic charter. Ma de me wa blueprint. Ni kata the next 100 years, kata the next 200 years, Kenya dwa dongore gi formula mane economically. Iwinjo, kech ji yuaga ng'owa, ji yuago tiche, ji yuak ni ochumi rach, iwinjo. Ji yuak ni, of course, healthcare sani, shatiyo, mano we cannot deny, Koro ji omanyo mana pesa oketo fuku, en mane pesa koro yudo oketo fuku, ba ji nyalo chulo godo premiums mag insurance go. Formula madhi keto ofuku ji e pesa no, ema wadhi wache conclave, iwinjo. Mondo experts, economic experts, not even from outside, economic experts ma Kenya ka, Jio be together, Jio riopara, Jio ngeni wantire kama. Mae kaka wadhi dongo chumi. Mani gi madhi wache conclave. Tok conclave no, wabiro gi declaration, man gi visions, machalo kaka vision 2030 ma Jio bedo godo, wabiro gi short-term development goals, ma we are working towards with unison, ka Jio winjore. Mani gi omiyo, the best thing that can ever happen to us is a conversation. Wewe winja ne Cindy Bende paro ne twak makamano mano mar conclave mar ogai mar ODM Raila Odinga nikech kaluore kod Raila Amolo Odinga wacho ni twak winjo bede nyenya ewi lokruoge winjo bede ni timo ne sekta mar obila mano police reforms nitiere wechego mago mag bedo kod lere tije mag sirikal wechego mag kedo kod mibadhi wechego mag neno ni rowere obedo jiw rowere ainyenya te wechego mag manyo tije bende paro ni twak makamano in korka kori Owinjo bedi rowero ikrene kose Hilary do kera kodi seriously Wacha pachi convince but ado apenji before I answer you ado apenjo Hilary swali moja nyaka wachak bedo gi an independent Kenya nyaka kawuono conversations adi mosebedo Okay, bedo kasani. But wase bedo gi conversations mang'eny. Kendo samwa dhi endara, ok ni wadhi ga to wacho ni wana endara watingo mabango wacho ni ati ok ni wadhi adhia maonge strategy. Wacho ga ni wana endara nikech jitho bila real reasons momiyo githo. Mano number 1. Mara riyo, we have a government moken accountable to the people. Mano number riyo. Mara dek Ji onge tije. Shami wacho ni tiono, shano okti. It does not cover ji tete. Ntiere gikma, sha does not cover. There are few. Ntiere a small group, masha is covering, kasto ntiere joma okoti for at all. Iwacho ni wamanyi pesa wekete mfuko. Ka onge tich wadhi manyo pesa kanye. Pesa ni wadhi manyo kanye. Ineno magi questions monego bed answered. To gigi tete. Kataka pok wadhi e conclave maudwa luongo meeting about dero no. Magi gikma government ong'eyo. Okni ati ni government odak China to wan wadak Kenya. Magi gikma kata gin affect gi. Iwinjo. Ka ni ji onge tije, ji kwalo, ji timo kiang'o. Magote government ong'eyo. Koro ang'o mudwa dhi wacho manyien kanyo? Wacho ni udwa formulate a plan mar 2030. Vision 2030 was formulated in which year? We are approaching 2030 in the next 5 years. Not all of that, the vision man kanyogote, pokwa yudo, kata half of them poko timore. Iwinjo. Koro onge tiende, wabed, give these discussions, to onge anything makam of them. Iwinjo. Koro, personally, anadwa nyisini ya Joyce. Conversations go,
they're a waste of time. Miwa tije, miwa sirikal matiyo, miwa systems ma work, miwa accountable government. Why angom yo jito to police monego jogo ongere nyaka tok mak gi nyaka sani winjo. Angom mudwa nyiso families mar jomo nyithigi othogo. Winjo. Koro ano kaneni ni ati dialogue is the best way. Onge gimanyen mudhi wache dialogue no mapoko wach. Duoki right of reply. Owacho maber. Kendo highlight chandruoge ma inyowa sani kaka oganda. Iwinjo. Owacho ni waonge tije, police neko and so on. Mokwongo, we just briefly, we attempt dissect origin mar neko mag police. Ka wacho ni nitiere extrajudicial killing. Extrajudicial killing wuok kanye. Ka jodhi ng'anyo. Donge, jidhi ng'anyo, to nikech jidhi ng'anyo, jok moko iyudo ka stray bullets omako. Iwinjo. Reason ma jidhi ng'anyo en ang'o? Ji ywago ochumi. Koso ji ne dhi ng'anyo for what reason? Saba ji ne dhi ng'anyo nikech ang'o? Ji ne ywago ochumi. 2024, kane ji ng'anyo nikech finance bill, ji ne ywago ang'o? Proposed financial proposals managi neno ka gima punitive donge ji ywaga ng'owa ochumi ok dong gi sirikal kende, ochumi idongo gi formula, to formula no gi nyaka winjre. Wan kaka oganda, wan e territory ilongo ni the Republic of Kenya. Iwinjo, sirikal is not the custodian of formula medhi dong god oganda. Iwinjo, emomiyo ka suggestion biro, a proposal biro niya, let us come together, tuaguru kaka wadhi mbele. In fact, jakomo luonge niya, an intergenerational conclave. Iwinjo, madhi bring different generation, oken Gen Z kende. Gen Z wambe wawe bedo selfish, kagima conversation yen marwa kende. Okwane mwadwar tije kende. Nitiere millennials maonge tije mang'eny. Nitiere millennials machado SMEs mang'eny. Intergenerational conclave. Gen Z obi kacha gi their proposals. Wadwa ni wadogre nango kaka an economy. What they create job opportunities now. Because and legal rights, Magoganda, they are already protected and taken care of in the Constitution 2010. And I will always insist, let us stop every conversation and talk about the economy. Let us, gimora get kando. Because gimora chando, mara mineno sani, kata en mara ni sha okti, kata mani jok moko ok nyal chulo sha. Shida en ang'owa, economy. Aye. We wawinja ne Duncan bende. Duncan in pachi kotudore kod intergenerational conclave makoro idwa ket e pacho kae. Maneno ni otiek achiedh nade mag ng'anyo makinde ka kinde moneno. Kamano Joyce. Koro an kaka dakowa kudsa kwa Aya mak na paro no gi kanyo matina. Aya nyakwara Mugiajuang med chwalo ote mag nyakwara Mugiajuang benda neno kinyi makawuona. So mane moko kuom ote ma nyakwara Mugiajuang chwalo kokale yore waduto te mag tudoko kinyi makawuona. Charles Odhiambo ngisa ka ni Joyce Oyawre, ngisa ka ni Rawere manyonwa ratiro, lakini nitie jok matiyo kod rowere moko mokodi mondo oketh nyinga jong'anyo. Anasiro jong'anyo. Ngisa ka ni Joyce piny tek. Sukari kila chiel en 240. Odhi wacho ni manosondu waol kod chandruok. An ochali wuod kachika Kananda school. Waneni malera kod nyamera Mary Atieno. Erokamano ahinya. Gordon Odundo bende wacho ka ni tuned in from United States of Awendo. Wacho ka ni I think we should stop mandamano nikech kama ogikeni ok okel ber to omedo mana rach. Ka ok watang'a to jite biro bedo rong'onde. An gi kwayo achiel ni joluo wacho ka ni jo Kalenjin dwaro ketho great minds from other parts mondo gi rule together pod an kod Adhiambo Gordon wuod USA. Engineer Lazaro Kanyambok bende ngisa ka ni Gen Z nyaka presenting their grievances through dialogue. Piny igero kod wuoyo, dak wager piny kod njore gi muko infrastructures. Their peaceful protests obedo infiltrated kod gangs of looters. Mamoko oketo nyaka tag of identification kuomgi. Manyiso ni dangerous politicians odonjoe. Then penjo mara kuomgi en ma bende gi yie ni Gachagua mantiere opposition to handle all their grievances.
ka en big no to giyie gibie dialogue table. Otherwise Ruto bende nyaka dog chien nikech magi nyithindo mane owuondo kod wach laptop e higa mar 2012. Wacho ni sani gisetieko sikul ka chulo kuora kuom miriambo. Mane Injinia Lazaro Kanyambok mar Kariobangi, Jamaguye, Kanyada East. Makakumu Junior bende ng'isa ka eno yaure Joyce an Kirindo Kasbunga Mbeta wanyo ka eni ng'anyo mar rawere ne bera lakini gisane to rowere itiyogo marach kod josiasa ng'anyo. Rawera nyaka ng'eni onge jatelo maber mahingo jatelo maonge ofis. Jatelo maonge ofis nyalo timo duto kendo wacho weche mamit kendo maber mar lombo jopiny. Omiyo rawere nyaka koro tanga. Kirango Gachagua masani kod Gachagua machon mane nitiere ofis weche ne opogre chalo mana gi President Ruto ndalo mane odwaro ombulu. Omiyo rawere nyaka tang'. Rawere mayuak ni onge kod tich mamiyo gi ng'anyo no ne gitieko skul e higa mane. Ng'ato nyaka Uhuru noweyo ka ne osetieko skul to nokomiye tich. Kwani Ruto noriembogi. Wacho ka ni rawere nyaka ng'eni gimiyo jonyuolgi bedo kod lal mang'eny. Owek ti kodgi kod josiasa. Ng'ato ichulo ne school fees ni osomo to bukre oweyo klas odhi ng'anyo. Inege to jotelo matiyo kodgi go to ok gin kata endara. Haya, mago moko kuom ote manyako Ramogi Jwang chwalonwa okinyi makawuono kokalo yore waduto te mag tudruok. Med chwalo ote magi wabobedo kwa somogi e kinde mwadhi mbele. Duncan penjo kacha kotudore kod weche mag twak makoro idwaro mar mondo mi rowere obede mesa mar mondo mi opor wach. Kamano Joyce wacho ni an kaka wuodo Bubesa kwa bondo kowak ni adapogra paro matin. Adir twak to ber. To wadhi twak gi jomage. To jok mage mukelo twagni. Ne yudo kotenga mako nyithi gweno, omako nyithi gweno. Bas oluongo gwen e wi yien kumoro ni koro gidhi giwuo ka gidaloso gini. Mano ok en gima ber kata matin. To koro twagni jok mage madhiye nikech wang'eyo suche moko mane wachako neno kae higni machon 60 gini kabiro 70 80 gini ema dhi bete twagni podi. To twagni era kodhi konyo rowere. Jogi osebet gi twagni chakre 60 gini kabiro 70 gini higni mar 80 gigi mo kabiro gi wiye 90 2000 gini kana gigoe 2010 gini kabiro mbele ka gibedo gi twagni. To twagni chopo kanye. Ne nitie National Dialogue Committee NADCO nitie. Twak no obedo, implementation no bet. Koro wan wapenjre ma twak to ber adier king'iyo twak kata gidindike document ga gidibed ondike pepe dindike pep maber dindike document dibet maber mondisre kata kisome to gin gi policies moko mondisre kabisa lakini the level of ratification mare implementation mare dibedo machalo nadi. Omiyo koro twagni ok kwa yiero were ni wadhi e twagni. Ka wadhi e twag gi jodongo mane wachako eno chon ka mosebed gi twagni kuom higni te to gimikelo to lokruok mag twagni kelo to kwane to kwadhe dhi e twagni. Mano gima nyaka wang'e to twagni kendo ni ka mar benefit the political class. To japiny ma kawaida ka wan kama to onge gima twagni dhi konyo. Koro jopiny nyaka lok pachgi. Wach luwo jodongo gi ni luwo gi luwani ko wacho ni left to left to right to right. To mano to gima dhi hinyowa kabisa. To koro twagni aneno ka ilari lakini ang miye chance. Koro twagni kata wadhi ok ayie yen wadhi sani to mana ko gilok ginyiswa ni wadhi tim nikech kata santi grievance ngene grievance opore gi issues mano gin kizungu mopogre ok en kizungu kubwa sana lakini gipogre gik maresa ni gin grievances gik moko madongo to be serikal tena maka gono mana korgi to mangiso gin accountability to joka pod gono mana korgi ni corruption ni mibadhe ni wangiso gin giduoke kata piny to gigono mana korgi ni youth tich adier to ginyamiyo wate ok nyamiyo wate lakini ginya create environment moro ing'eni ginyamiyo kata kimiyo ng'ata achiel kiraise ng'ani to nitie jomo depend kuome midhi lok kelo ngima gi malo iwinjo gima chalo kamano. Koro osiepna kaka ne wacho ni shanya bedo ni tiyo to kotika kutiyo no mano biro mane gimondike pepa gi the level of implementation kata ratification mare no chopo kanye. Shanyalo bedo ni tiyo
lakini oti adier shaka ne ng'iyo kaka nondike to en gimoro mane okel maber kane ng'iye kata noengene chef niko ni kata level manda biro go kata level 1 nokelo yudo chenro mar thieth ne biro nyaka level 1, 2 and 3 facilities kumane kata NHIF cha seche moko noktiye maber to be gino osebedo adier nikech kata sani ka in ng'ama neno habari to winjo kata king'iyo medias kaka timo kaka fuambo to keyo weche to dhi ng'isi ni pile nyaka yude joma ywak ne SHA ok ti jok moko be neno chudo to kochopo kama to kanyo kendo pesa no ok wuoge. Koro wach mar intergenerational conclave ni en twak ma yani ok nong'iyo sani kaka ondike pepa kaka gibokele to en gima iwacho ni ok ong'i sani en ong'iyo gima thuolo moro malach ma en gima ber kabisa to kaka idhi time the level of implementation kanyo mwada out kabisa omiyo konya yie gi twagni gi sani. Ina mna duoke adwa duoko weche ariyo kende. Ine ma isiro twak an ka joma moka dekito wacho ni twak ok gidwa. Asiro gimiluongo ni intergenerational national conclave. Nikech ang'eyo maber mokwongo we aduoke awinjo ka oketo some statement across ni josiasa kamoro nyalo biro gi proposals moko mondo benefit them. But we awach ni a level of a senior and seasoned politician machalo kaka former Jakom Raila Amolo Odinga Raila sani kabiro Jakom sani kabiro gi proposal okapani Jakom nyalo biro gi proposal moro mondo ana benefit Jakom biro gi proposal mondo Jakom ngeni Jakom chalo kwaru bana kwaru kabiro gi proposal to dwani oket ni Kenya ma is stable kendo Kenya ma miyo opportunity mondo thrive. Koro watem break down gima national conclave ka diponi nyaka biri national conclave in the mind of Jakom onego benio chalo national conclave chalo kama wabedo gi national conclave conference machalo kaka conference mano wabedo godo kwa manya constitution 2010 iwinjo constitution 2010 constitution osebedo implemented kosopodi obedo implemented kata ka en mana half of it kata ka en mana 70 of it iwinjo to wabedo gi document madwa chalo mana gi mano but document ni dhi tangonwa structure gi yore mwadhi expand godo economy wa odhi bedo gima chalo kaka an economic declaration nikech ng'eni nyaka ne Kenya yud independence 1963 barely how many years ago 63 years ago wasebedo kwa wabedo gi progress mopogore but progress madung achiel wasebedo godo en constitution 2010 ma was a legal document pok wabedo gi an economic document madhi outline kaka wadhi dongore kaka uchumi iwinjo emomiyo ka iluongo a national conclave ok wadhi discuss kaka wadhi bedo gi another legal document an equivalent of a constitution no because we already have a constitution. What conversation are we going to have? And kikwa kaunia samara morabu luong conversation ni nitiere jok ma idhi chame table no to gitire jok mobiro chiemo they eat and they eat hapana conversation oluonge gi goodwill iwinjo iluongo gi goodwill ni hapana there is unrest iwinjo ka conversation iluongo gi ng'at miluongo ni ogai matije ne gayo ji ni hapana we uru goru be uru piny let us converse in kiwo iwago tich ingamo the school you have a degree and so on iwinjo to some extent iwinjo kaka economy ni dhi iti nitiere ground be ibino gi proposal be wakon baka idwani wakirni job opportunities kanya to ka ji obiro together stakeholders health sector so economic sector experts kude mopogore wadhi bedo piny to wadhi bedo gi less than a declaration machalo kaka constitution. But in fact, the first line on the Kenyan economy will be driven by provisions in this particular document, such that the moment that document must be there. It's high time we have that declaration. Mondo wadu away gimoronia ngato ka biro telo ngato ka ngato biro gi formula ne ingeni gima inyo kaka Uganda any president biro o campaign to ko campaign ngato biro gi ngato after 10 years ngato biro gi bottom up Talk 10 years ngato kendo biro campaign kendo biro gi bottom side talk another 10 years so you look at what digni as an economy because we don't have a charter or a declaration as to how our economy is going to be developed iwinjo an kaka nene kaka Hilary Ojwang aneno ni mano is the
the least we need mondo wachak dongore kaka oganda. Kaka koro Gachagua sani, Gachagua ero yuago, iwinjo ka grievances, kaka nyina wacho ni grievances, gin gidongo, gin grievances, or gin issues. Grievances, Gachagua wacho, extrajudicial killing. Extrajudicial killing of pedho ng'ato, although it's an issue, yes, but extrajudicial killing yakanye, economy, iwinjo. Gachagua, iwinjo ka grievances, my bores, there are no employment opportunities, iwinjo. And not you, and my bear. You're going to do but your employment opportunities in your gidango, give vigende, angoa, economy. You but Koro, what in Koro opposition or the Rawere? That's 1 more minute. What in Koro opposition or Rawere? Koro gitemo bidogi policies. Of course, they are going to hire experts, they temo, they window, it get ground, and give you policies, mambete it done. You give it temo usoneji. Kagise temo usoneji, gibiro kata koro watching koro gibiro gi trickle down, ero trickle down, gichak gibiro godo kendo 10 years, gichak giti godo confusion. Kan jok biro chako biro kendo an koro ilere jonda ma koro achung rais, koro chako biro kendo gi formula moro, kata ka en hand sakibo. Iwinjo. So what we need, wadwane kaka oganda and as a territory, kaber. We are this charter, Makarais Biro, Rais, Mora Kabiro, Ibiro Dongo, Kenya, according to this charter. Ogengatma Birogi, guess what? Ogengatma Birogi formula, Mana Momeo, Managi Modani watch a conclave. Then can inti record paromoro. Manamapio Pio, Manamapio Pio, Basa, when a joggy bogo, we maintain. Ewacho Canyoni, no Biro constitution, Mane, and so constitution supreme document, legal document, and a supreme document of the land. Don't Koro constitution to neber. To ober kende pepande to level mar implementation kata mar constitution of 2010. Ma 2010 kaka wacho no chopo kata 70-80 o kapar kama na dier mano kena dier. But constitution is being implemented. Constitution is working. Okanyalo wajini constitution okuti. Konsi ukawacho no kuti. Ober ndiye pepa. Lakini level of implementation mare to pod rach. Koro omengiso ni wadi bedo wakelo gi gini wakelo intergenerational conclave wakelo gi kizungu moko madongo dongo. To implementation mare to kuti. Kata okna pingo jakom Raila Amolo Odinga. Lakini kata kingeyo kuom achiel kuom chike apar mane gisign ka gidonje broad base nitie chike moko mane gisign apa ni ngegi ni ngama sharp kabisa tachiel kuom chikego ne nitie end of iluongo nango nek manono magenyo wagoni koro nek minega ji jakom no sign achiel kuom chike apar mane giwinjrego nitie chike mane jakom sign yie kanyo nikech joluo adier ndalo mathoth joluo senyre police brutality ginek minego ji osenego joluonde to jakom no sign kanyo gine mar end of police brutality ginek minega go dano ayae gi sirikal ni to kata gise sign mano to gima timre sani broad base poko boda ahinya to pod nega ji koro kamano poko timre chike mane gi sign kodonjo tere kaka intergenerational to the donjo kanadu kono ko bed implemented tere kama gidhi bed implemented koro waweru bedo delusional waweru bedo delulu to euphoria mang'eny gi bende wawachura wach adier to wachak gwadogo chien wang'eni moko ka to bende implementation mar gichopo kanye to maka kwa loso adier ka jakom gi chika par mane gi winjre gi William Ruto gidonje broad base ka ni nego mar jini wawenego rowere to wawenego joluo senego higni mang'eny moko nego bedni joluo side gi sirikal sama nego ji mano gimoko nego timre kata matin koro mane gima wacho ni the level of implementation ema nyaka wang'e koro kap machien kapok otimre to wadhi biro gimoro to gionge ero ndik gendika pepa to gikonyo mana kamano. Aya, ang'eni kila ng'ato nitiere kod wach maelo kata kamano inyisani wadhi e yueyo moro madundo kendo nyakwara Ramogi jong wakawo yueyo madundo kwaduogo to wabobedo ka waduogo e tielo mogik e twak marwa e chenro mar mbako romo kik idhi mabor. Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted.
Limited. Easy, affordable, and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratil. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition, nothing nyake Supreme Court. Ngewe abatieki. Oliet Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel warpin. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak magoratil piny. One was a no opposition. One was a no opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penje bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nus otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Ka ikelo ni kod George Bati. Kik bai. Kupata wimbo huu bonyeza *860 *419#. Kumbuka, Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Chiegni kendo Nyakwa Ramogi Jwang' tielo mogik e twak mar chenro mar mbako romo kinyi makawuono wadong' mana kod dakika matin kende to bo bedo ka watieko twak marwa okinyi makawuono kata gisani wadong' mana gi dakika matin to saa 5 mar onyango bro bedo ka chop manyiso ni thuolo mar okinyi makawuono bro bedo korumo kata kamane thuolo matin montiere godo pod wabo bedo ka wadhi mbele kod twak marachak kodi Cindy paro kotudore kod winjo kaka jowete gi osechwalo pach gi mopogore opogore kotudore kod wechego mag intergenerational conclave makoro idwaro luonge pacho kae kapok adhira Eugene. Koro uwacho ni intergenerational conclave is a necessity donge ma okadwa object to. Okay? Okadwa object to the intergenerational conclave. Lakini Hillary wacho maber niya gidwaro an economic charter. Iwinjo. An economic charter ok nyal thrive a country ma the rule of law is not okbed adhered to. Iwinjo. Constitution or protect the rule of law. Rule of law ni is against gikmoaka extrajudicial killings. Ntiere gikmoaka corruption. Magote come as offenses under the Constitution. Iwinja. But koro kukelo chata mudu adhi bedo gode conclave ni. Odhi bedo implemented in a country makoro onge any rule of onge order, onge rule of law, ji andamana kila siku, ji inego, gigi tete. Onge kama economy bro thrive ma onge ma chaos nitiere. Iwinja. Mano mokwongo. Mar ariyo. Issues miwacho ni gin legal gi. Nyaka gibed addressed. Kapodu nego ji athoya e street. Mano has to stop. It has to come to a stop. Mondo migik mwaka ni ati biashara. Indangi dhi iyau biashara ni kama ji nege kila siku. Kama kibede dukani ti luor ni stray bullet nyalo donjo, manegi, tonga mo obayo stray bullet no, okmaki. Okinyali yau biashara ni in such a state. Kuro emomiyo, waluongo niya accountability, transparency, reverence to the rule of law, adherence to the constitution. Magite, gingik modwa niya, obed implemented by the current regime. Kasto kuro unya uwe about the economic charter. Unyalo chako manyo kaka Kenya nyalo move forward economically. Mondo ket pesa e ofuko jika kudwa wacho ni. Mondo ji obed gi pesa gi, mondo ji country run kakunego run. But okunya bedo gi a conclave when everything else is running loose. To gigite mudhi wachi conclave kwa ngoma poku wache streets. That is my take. Eugene. Ero kama na inya Joyce mia muda matina ina. Mokwongo adwa wacho niya Anana, I'll differ with my brother here. Mawacho ni onego bed gi mbaka. Ka president nedwa biro a president ngata kadwa laro any seat. Tayari you have got your own plans
now we don't order conversation mangeny. What are implementation? The Kenyan economy one go shida maduong and implementing what we already said. Wabro gombaka kata naduko iruno gombaka. Have they implemented it? Eh? Wabro gombaka Ruto no wacho niya gigi tete revolve niya bitijo tije yude kata kapo kwa the national conclave ne wacho wadwaro tije mondo wabed wachiem wayieng ekwa bie mbaka ni wawinj mbaka gimeni dwago mbaka moki be implement no wadwaro wayieng mondi wadwaro tije national conference amo ke ot yonge ingeni bwana ni akeni sebe in the state whereby you don't have you are not employed. Joyce wacha yena wache wach mora chelka an gosiepa moro Eldoret kocha kama dake akado luongo nyinge TV lakini no timo diploma otimo degree otimo masters otimo degree o apply teach we regret to continue applying entie kata no chenro ni wadwaro tije mbaka wabro goga kako tayari waseyieng wan waseyieng wan koro wadwani koro kel mbaka nino wadwaro tije. The best thing, the best mano bro duoko anga piny, bro duoko ichwang manyo mar vijende piny, bro mi economy chakran. You cannot never develop an economy with overtaxation. You can never develop an economy with gombaka. Koro gombaka kose gombaka they don't implement. The MPs they have got the powers. Ongomo gilos bills makonyo kako ganda. Tugingeni waonge tije. Angume ogea economy through reducing taxes through give to net siji diao biashara in private sectors. Private sector no okodiche ukinyiti diao biashara. Odwaro capital okende gisituoni. Sani woge kanida die ka okta in a financial institution. Idi nyisi maber ni siji mara garanta onego beni in bank statement no onge kor anan adifa with this thing of siji national conclave wasebedo gigo nyaka nene. It is our time wase budho wase vinyombaka gigoyo wase vinyango wadwaro tije. The government can stop this by giving jobs to youths. Okodo vinyombaka moro ma conclave nero kama ero ingeni ya amor nikech o raise genuine concerns. Wadwaro ngowa tije iwinjo tije dibedo created koro gi formula mane iwinjo mane is the koro big question ero koro waiwo koro grievance wadwaro ngowa tije donge wadwaro tije solution en ni wadwaro tije koro solution en mane iwinjo solution ni ema koro nyaka bed inclusive iwinjo nyaka involve jite ka watemo come up with a solution that is going to create jobs sustainably okodi treat the symptoms but what treat angowa the origin such that in kiyudo tich kawuono agen alpha manual 2013 kata manual 2018 be biro kendo wuok biro graduate kendo mondo yudo angowa tich okni kende mido tich sani what the symptoms gen z masani yudo tije kendo kor waleng warito gen alpha bi chak nganyo. Now solving that problem biro nano we must converse iwinjo then sit down waket pin proper economic policies ma will be guiding our nation kata long term kata for 100 years kata for 50 years kende mondo wamanyo mo integrate godo our economy in a comprehensive manner awinjo ko wacho gima chalo kaka kata accessing loan mondo chango do biashara mondo ngata chango do kata SMEs iwinjo bank nigi policies jok moko kaw gi as oppressive jok moko kaw gi as comfortable iwinjo policies go mondo in fact when kana America nitiere gimiluongo ni a depression. I think it was the depression of 2008 ngina America no konyore nango policies no wukanye e sirkal to nigi collaborate gi jomage gi banks man nitiere US iwinjo and in a certain manner nitiere kaka pesa no biro mo flow modonjo fukuji but koro Kenya kae iyudo ka Kenya might not be interested in borrowing such formula. Iwinjo. Kechwambe wadwaro ni gima wadwaro mugik kaka a supporter of national conclave. Eni ngato kubigi guesswork ne to chak keto guesswork ne no ni mane modo dong good economy. Ni ngato biro guesswork ni bottom up model hapana. Winja wate ni kama kaka di dongo economy wa chapter ni wacho ni kama kaka yudhe biro kene gi tije. Agricultural sector, parastatals, healthcare, and so on. That is the reason we must converse. Kokwa bedo pinywa biro gia sustainable structure is going to be like a lifetime. And I want to give you case studies. Pinywa chalo ka China.
China is very peaceful. Tingeni gisi be president Chal for how long? Tibinge gombe China is peaceful. Jini ge pesa. Economy is thriving. Ka economy is thriving. Onge ngama bro yuago extrajudicial killing. Nothing nganyini keche economy. Toka ngadi mana matin Hillary. Ise wacho kaka winjo bedni ibiro koda chenro makare mar neno kaka inyalo yangi kata inyalo loko uchumi ma pacho kae. To bende parni wantiere koda Vision 2030 ma kang'iyo ka iwacho kae ni Vision 2030 nen mar long term development plan ma geto kaka nyalo keto piny Kenya mar mondo mi nyalo piem e kind pinje mopogore opogore. Kwang'iyo Vision 2030 sani ero wantiere higa mar 2025 bende oseket okenge makare mar neno kata ni Vision 2030 no ochopo kare higni 5 koro modong ne chopo higa mar 2030. Waduoki about Vision 2030 mokongo wachak ne the custodian mar Vision 2030 ne Jakom, the most transformation leader mwasebedo gode Kenya ka. Emomiyo ka Jakom suggest national conclave nyaki support. Anyway, waduoki Vision 2030 gimomiyo kenda wacho ni onego bige achata ma ok ni ng'ato ka biro telo to biro gi guesswork gi formula ne watch Vision 2030 no. Bingende Vision 2030 nonego beni bedo executed gi gik miluongo ni short term development goals. Short term development goals. Mane wang'iyo goals gi no review gi after every 2 years. After every 2 years what review dia bene HIF mane nitie ndalo urucha miyo ji quality health care wang'iyo the quality of life index and so on. Because the last time short term development goals were updated, the last time they were checked 2022, I think 2022 January king year portal mar Vision 2030. Koro Rais Masani mano nyiso ni Rais Masani kano biro en wiye no will ni nentiere vision bora ni nentiere ni 2030 iwinjo no tupa Vision 2030 cha wacha ni macha samoro ni maro Uhuru gi Kibaki gi Raila en no biro gimiluongo ni bottom up. Now that is the position we are in, which is very dangerous. Ngato ka biro gi formula ne mar gero economy. Koro yes, we are progressing legally, rights magijo bedo protected, but economica walora alwora wakene watim nango ji survive tu ji go mana mijengo ji timo menial jobs and so on, because we don't have a structure as to how we are going to develop and expand and make our economy sustainable. Koro Vision 2030 was there, but gimoinye Ruto kano biro, President Ruto kano biro, and no biro guesswork ne, belong ne bottom up. Vision 2030 cha, we no will godo. Ngato kendo ka biro wachi koro kaka jokma support it, or dia jokma support Maraga ka biro tai minyalo yudo ni koro onge gi clue about the economy totally. Iwinjo chango biro gi formula moro, ma is very different. That confusion, emanyaka we do away with from the national conclave. Cindy? Ando wachania, gigotea iye godo, iwinjo. But shida na enia, as it is, country were run in chaos. Iwinjo. Onge yo maji luo godo constitution. Onge yo ma onge yani constitution ok bed upheld. Gik miwacho godo sirikal onego lu constitution, sirikal onego tim ma gi machacha. Gigo king'iyo ni constitution. Iwinjo. Koro kata Vision 2030 update no bidwa ni wadhi e conclave. Okonego bedni gimoro amora ma wan godo issue tete ma wan godo watero e conclave. Iwinjo. Gigite wabro wuoyo. But implementation ok nyatimre in a chaotic country. E gimomiyo wacho niya, bring out the legal aspect of the constitution. Jiolo constitution to the latter. Kuselu constitution. Gigite will fall into place. The country is in chaos. Believe it or not, it is in chaos. Gikmokokti, systems okti. Saba manage your theory. Kwani negidhi nikech odgi jiok nyabet. An dina jito gikmokoti more eyo moko luore. Emomiyo wane streets pile. Ki address issues wagi. Kimyo watije. Kimyo accountability. Kinyiso wani pesa mar 2.1 billion ni notiyo kama mokni 1.3 mar part of that 2.1 olala. Onge ngama bro biro mai penjinia Hillary to koro pesa chanu timo nango. Iwinjo. Gigiteka work, the system ni ka work tete. Okwa bidoro kata the conclave. In kende wacho ni China osebedo gi one president for the longest time to gin kamano nikech gin gitije. Because they have an economic structure. Iwinjo. Koro economic structure no. Okonyal function in a chaotic country. It cannot function in a country where the legal space is a vacuum. Iwinja?
It's going to work. You have to adhere to the constitution. going to Kapok work. the economy run. But we have adhered to the constitution. Not that the Extrajudicial killings, lack of accountability, What is the corruption. what is the source of extrajudicial killing? You know, when you keep penjo gite. Kidwa thiedho tuo, ing'iyo ni tuo kanye. And I kwayo my fellow panelists, wabedo open-minded but kikipinga nikech support conclave. Kidwa thiedho tuo, ing'iyo ni gini kanye. Problem wa kaka piny en economy. Talking ing'eni it's not the first time mwatemo mondo wabigi an economic charter or a declaration, a document equivalent to the constitution. In fact, the economic charter should even be superior to the constitution, because before right niobi nyakichiem komonde, you must have something in the pocket. Yes, and that's why just a minute, let me finish. That's why that document should even be superior to it should be a declaration kaka economy ma Kenya ibiro ta. A declaration kaka jo Kenya biro bedo gi proper health care. A declaration kaka jo Kenya biro yudo tije mondo wabende wanyalo bedo economy ma thrive kaka China and so on. Iwinjo? Koro okenyalo wacho ni okonyal tamre wuoyo. Nyaka wuo mondo wabigi that document. Possibly with that document, then koro rais mora mabiro. Ibiro tichamo your 10 years kitayo through the economic charter, the constitution. Ibiro itayo your 10 years iluwa mana economic charter, the constitution. Okay, ngatama biro gi his own confusing formula. That's the agenda. So do you agree about it or not? You cannot pose a question to me after giving a whole paragraph. Korada wachonia. Wate wangeo nia. Every day, onge kama killing another human being is allowed. Koro Kenya penjani, what is the source of extrajudicial killing? Don't kill us. Full stop. I am a human being before I am a human being before I am a Kenyan. I am a human being before I am Luo. I am a human being before I am a woman. Koro onge aka inyachio tiwachoni an koro an gi shida moro ma an tire gi source momio neg godoji athoyae. Onge ako neg ji. Full stop. Constitution outline atimolo. Kore momio I will come off as defending side mar the legal space. Onge cheng ma constitution bro yeni ni ati chunga ti dinegji. Joyce dong kata mano iningeyo. Kata iwacho ni jogi onego mi economic charter ni onego ta economy give the country. Ni president ko biro to mai matae. It cannot happen ka onge adherence to the rule of law. Iwinjo. Rule of law, gimate moja ni rule of law omioji a very standard ground majite operate from without fear of intimidation, fear of bad leadership, bad governance. Leaders will not be accountable to gimora mora magitimo. Iwinjo. Koro economics chatano sawa kete uru okwadagi, but gik moko tete onego revolve around constitution. Luo chike mapachoka. Luo chike mapachoka. Pend chike. Koro constitution oko yeni onego jionegi. Mano kata koro indangi yeni onegi kawuono kata familia ni dangi yeni onegi kawuono nikech there was a source of extradition. Solo marwe maneno karumo kinyi makawuono. Wiena mar mondo mi asomo temo ko kae Willis Otieno ngise kae ni an gima penjo Gen Z go ni eni koro sani kata ka Ruto o resign bowuok e koma gin ema dang gibed kanyo kose mano mana jodonga aich mago koko ema pod demand no bed kanyo wacho kae ni tere urumos. Isaya Nyakira bende ngisa kae no yaore an Isaya Nyakira ongisa ni rowere ok dhi maber gin gimbio mang'enya ma ok nyal loso gimoro. Mokwongo nonro mane otim tok yiero nonyiso ni Ruto noyudo kura mang'eny kuom rowere to sani gikwede. Koro penjo na en ni ere kaka gibiro kelo lokruok ka joma richo ema giyiero. Mogik en ni rowere mathoth odonje lamo nyiseche manono ma omiyo gimuomore kendo giyanyo jomadongo ma ok gipar luor ne jomadongo, to mano ok nyal resogi ma giyud gima gidwaro. Ka ok gidwara wuoyo to gibiro loso Kenya gi online insults kose gidwa loso nang'o.
Ruth Nyathi Ochieng bende ng'isa ka ni Rawere ogol representatives mekgi odhi e State House owuo gi Ruto to ker bende o accommodate gi or gibed gi twak gi jakoma giae oyuma manono ng'anyo ok bi konyo gi to biro mana medo shida. Aparo ni mano nyalo kweyo liet mar ng'anyo. Aluo twak ka ana umoja enako thuolo marwe morimo kinyi makawuono adwara na ka opachu mogik. Achak kodi Eugene wachni mogik kwatieko twak mar okinyi makawuono. Erokamano. Mokwongo ada duoko ng'ano ng'ama ne wacho ni sijui ka Ruto wuok sijui ng'ama dhi donjo kanye. We as the Gen Z, we are tribeless and we are leaderless. And given watch onge leaders enia leaders gemane kwase identify leaders to leaders gema bedu tiyogo emitiyogo timiyo pesa to wan wijigil kodwa. Koro wan ko hate Ruto. And by the way kata mna jalu kata mabedi kanyo no kata mna we want a working system. De kanyo katinu Meru katinu Kikuyu katinu ja oria katamo work when economy is working for us okwa the ngani koro want a working kwa president do nyalo loko pache mo mewa policies ma create for us job market economy ma grow. We have no problem with that. We will follow him and even vote for him for his second term, failure to which his one term is guaranteed. Mara mogi katieko enia awacho kenda tieko nia ka president do dwani mondo ng'anyo ni rum nikech ng'anyo ni to one deno ni obro rum okaw ji pa county or oluong ji e pap ondik ji joma unge tich degree to ondik to governor okaw gino from per county kendi gin ke joma ondik offices gindiko mana joge gi joma ging'eyo jo through corruption ango gindik to governor won okaw list no to team auditing to teni president to oppose within 1 week ng'anyo ni bro rumo. Erokamano ahinya. Hilary wachni mogik kwatieko mana mapiyo piyo. An wachna mogik adwa gi Gen Z wetena. Gen Z na nyaka ng'e ni wane gimiluongo ni a democratic republic. Iwinjo? To in every democracy, ji nyaka wuo, nyaka wabed gi cycles and cycles and cycles mag go mbaka. Iwinjo? Koro sani, ka nwa ng'anyo last year, ka nwa ng'anyo higa mokalo, ka ng'anyo wanenia, nwa pingo punitive proposals mag taxes. Iwinjo? Igane nwa ng'anyo kendo ka luwore gi gimiluongo ni extrajudicial killings manotimore. Nyaka wang'e ni kata obedo ni mago are protected in the constitution, kendo kamoro sirkal ok nyadhi maber, but for long term nitiere chandruoge ma inyowa machalo kaka economy, wadwaro employment and so on. A democracy machalo kaka Kenya kama ma is not a single party state machalo kaka China kata North Korea and so on. Nyaka wawuo to kendo kwa wuoyo kwa biro gi declaration, kwa wuoyo kwa biro gi assertive policies madhitayo turwa kendo madhitayo territory wane nyime eyo makare. Erokamano. That is my parting shot. Erokamano ahinya. Wachni mogik Cindy kwatieko. Anado wacho kamae. Kenya en state that is guided by the rule of law. Wan gi constitution, wan gi statutes, wan gi gik matayo piny wani donge. Koro anado kwayo mana niya ka system ok lu gik mane constitution, ka system ok lu gik mane statutes, koro wadong niya ang'o ma watimo. Iwinjo? Koro anado kwayo mana niya government of the day luwe uru chike mag piny, luwe uru constitution. Ok onego bed ni wanendara pile about grievances manyalo bedo solved to wawacho gi pile mano mokwongo. Mar ariyo, miuru ji tije. Youths are hopeless, people are struggling with mental health. A lot is going on in this country. It is chaotic and it can be solved by just giving people a working system. Mano kende gimanya wacho. Erokamano ahinya. Duncan wachni mogik ka watieko. Erokamano Joyce, mano katieko anya wacho ni kik wawuo from a point of ignorance. Ignorance ng'eny kata ng'ato bopenjo ni Ruto kowuok to ang'a
ang'atimre kasto kata bang'e ng'ato bo wacho ni rowere emane ogoyo ne jatend piny William Ruto kura. Sani to koro udok ni jatend piny rach ok tie yo makare wiero jo maricho. Adware mondo odhi confirm statistics ne. Alafu bende kiko wuok from a point of ignorance. Wano kunwa kone Ruto wuogi. Nwang'ise mani wadwa ni ti kama e yo maratiro kaka chik dwaro. Koro luwo chik emwadwaro. To bende uwa wilgi moro wago sirikal mamala inya makata sirikando mane counties gi MPs waka bende okti to walenga ne wago sirikal mamala inya wangi sirikendo man ko chakre piny ka gini chakre piny ka koro wangi uru atieko kamano erokamano thuolo marwe morume erokamano inya Duncan Cindy Eugene kachel kodin Hillary kum ka thuolo maru kinyi makawuono wabed ko twak maket kod manya kwa Ramogi Jwang in benda goniro kamana inya kum bedo kodo nyaka gisani mochope giko mar twak maru e cheno mar mbako romo kata kamano warito neno ka rowere bro bedo ka yie mar mondo me obed piny ogombaka kata kamano rowere mantiere gode studio ka to bedo kod pogruok e paro nitiere mago masiro intergenerational conclave to nitiere mano ma oksira intergenerational conclave kata kamano wageno kata wantiere kod geno ni en mbaka maka oluongi to jibro bedo pinya to poro wache yo makare mar mondo mi ng'anyo makinde ka kinde orume pacho kae nyakwa Ramogi Jwang gikanye mochopo gode giko mar chenro mar okinyi makawuono erokamano ahinya kuom bedo koda nyaka na chak kodi sa 12 mar okinyi sani kora neno kanyo ka odong mana dakika adek kende to chopo sa 5 mar onyangi bed kod odiochieng' maber nyaka kendo warom juma manyien oriti masani nyinga Joyce Odur.